Wadhi kaunti ma Mombasa kama wayudo ni tend kaunti ma Mombasa wacho ni ochungo gedo mag udi 27 ma bende wacho ni oger e yo ma ok owinjore, gino makide kelo masira to chuthe kinde ni ma bende koth mapek dhi nyime gi chwe e gwengego mag Mombasa. Magine giwacho ka moko kuom jodak bende seyo tend kaunti no kuom chiwo lesen mag gedo aoyaye, gino magiwacho ni nyayo wach pi oula pongo kuonde dak mathoth e bomano ma Mombasa. Jojako miyo waler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Nyumba 27 tayari zimepatiwa cancellation, hauendelei kujenga kwa sababu unajenga huku unaumiza watu wetu. Unafaa kujenga kwa kutumia njia fulani. Mano gavana mar kaunti ma Mombasa Abdulswamad Nyumba 27 tayari zimepatiwa cancellation, hauendelei kujenga kwa sababu unajenga huku unaumiza watu wetu. Unafaa kujenga kwa kutumia njia fulani. Mano gavana mar kaunti ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir kakoni gisechungo gedo mag udi 27 ma moko igero e rang'iny ma ok opuodhi kama moko bende igero e kuonde ma ok owinjore. Yaani tunakuambia hata kama umeweza kuanza pale ulipofika, either urekebishe na ulipe faini, na zitakuwa ni faini za mamilioni. Kaluwore gi Hesbon Osumbo yo man jadak Majunda, gedo mag udi e kuonde ma ok owinjore chalne timore nikech mibadhi mitayo gi apisas mantiere e kaunti. Samoro jok matimo biashara go either gin mek jok ma are enforcing county laws, or gin jok matie county, or gin jok ma golo mibadhi ne jok ma are enforcing the laws ma governing this county. Koro ma en changamoto maduong', omiyo waneno ka ok wan safe. Kabena Otieno jadak ma Maweni to bende seyo jopiny kuom nyayo weche mag mibadhi nikech weche mag siasa. Kich gavana bende neno ko dhi matek ahinya, kinyo koso kura, koro nyako tim mana gima omoro go jopiny, to jopiny gin bende ema gichalo muofni sama chandruok osewuok nigi. Koro ka giwacho ni sirikal konywa, ka sirikal obiro kata ka dwa loso yo, nyaneno ok tem dak kuonde gi kanisa moro neno ko dwa loso yo, we gudi mager machalo kich mo oso kombe kuma gintie, to kiny ka chandruok osebiro no tineno ka kendo gini mag blame ni sirikal rach. Sirikal emoromo golo koke mna ka kunyo kwacho golo koke. Sirikal oromo golo koke mager ma onge kubembelezana. Osumba koni gavana ma Mombasa nyaka to koro wuok oko motegno mar kedo gi masiche ma apoya mosebedo ka nyiedhore Mombasa, to chutho mago mag pi oula, mach ma wang'o udi kaachiel kod sienyruok mag dag minyaga maduto kelo tho. Ok wanya bedo gi ji kata ma are defective ma ok nyal tiyo kaka chik wacho, ma ketone leadership mar governor tich nikech eneminene kaka failure, yet nitie jomomiyo tich monego beni timo tijgi yo makare to ok gitim nikech either nitiere favoritism kata nitiere mibadhi mamiyo tich ok nyal tiyora makare. Omiyo waneno ka ngimawa ok ni kama ber kaka jodak ma Mombasa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George